Tanzania. If we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. Governors kokalo riwruoge ywak ne piny owacho kod od bura mamalo magiwacho ni ok ng'igi gi wang' maber kendo dwa keto negi nyong'ong' ahinya e tijegi magiwacho ni mano ok ni kare. Jalup jakom riwruog Governors Mutahi Kahiga owacho ni nono tijegi kod od buche ma County Assemblies kod Senate ka apisa mamoko ma piny owacho ok non malich kamano. Ka giloso Naivasha e romo mar siro chenro mar dongruok mar kor gwenge, Kahiga noywak ni telo mar kaunti simedo mana thiro. Maeri omedo ni timore gi chwalo negi omenda magiwacho ni nyaka gisechi eka ichwalo negi omenda matayo tijegi e counties ka giywago wach mar golo omenda mana ndalo matin tiloro ik omenda gino mamono gi chwalo makare chenro mag dongruok. Like there is some tendency to think that county governments don't work. There is no other officer in this country who is more oversighted than a governor. A governor is oversighted at the county assembly level, then oversighted at the Senate. So who oversights the rest of these other officers? The president should be essentially being oversighted by parliament, but your guess is as good as mine. They are in bed together. That's the truth. So even as we focus and try to push around devolution and try to demonize governors, it is important to know that we are the most oversighted officers in this country who have to go through double oversight. Here is the Senate, here is the County Assembly, and yet you are still talking of only 15%. The disbursement schedule as we sit here has not been released to the Treasury by the Senate. By the time those monies hit the accounts, it will just be days to the end of the financial year, not months. Yet that will be counted, or it will be factored as one of the conditions of being able to qualify for some of the funding. Jatend Migago mar thieth Aden Duale osingo mar golo ayanga listi mar ute thieth kod laktache manochiwo thieth kod bero mabandia ka gitiyo gokumba mar thieth mar SHA. Duale mane loso e kinde mane gikete winjruok mar chiwo thieth ne jotuo mag nyarogno kod adundo e kar thieth mar Aga Khan oyango ni listi no oseiki kendo pod ni oketgi ayanga to ute thieth go ibiro loro kendo jochiw thieth go bende biro yudo kum mowinjore. Never again will Kenyans be treated by quacks. Never again will Kenyans go to a facility that does not look like a health facility. And that's why today I'm very, very happy to have come to Aga Khan University, one of our premier institutions in our country, with all that is required. That's what our referral facilities to do what is right. And our business is to make sure that we provide accessible, affordable, quality healthcare to our citizens. Moko kuom jodak mopango udi gi sirikal kaunti ma Nairobi ne obago ng'anyo mamuol e dho log tich mar kaunti no kama ne gitero ywak margi ma giwacho ni chunogi gidar e udigo ataro mar chik. Kane owuoyo e kinde mane gichwalo dwaro makamano, jakom kuonde dak mitayo gi sirikal kaunti no David Livingstone ne okoni gavana ma Nairobi kokalo kuom jata tije migawo mar uti Lydia Wambui mondo miyo yie oluw chik mar daro ji ka giwacho ni nochungo daro ji e yo makamano. Jodago osebedo kodak nono e kinde tend gavana machon Mike Sonko ka koro giywak ni daro gi e yore ma ok nyis luor ka gidwaro ni ji duto mosedar mondo duoki e utegi kendo mondo chulgi kaluwore gi midhiero ma gisebedo ka gikale. Kwayono kata kamano ne ok okaw gi tend kaunti no, wirani ne ok okete andika. Nikech wan gi mrima mapek kabisa. Ute wa osebedo kimuko
to usewa osebedo ka bedo evicted. To sama governor ka achiel gi Lydia Mathia timo eviction, to sechego court order ni active. Koro wabiro ka mondo governor bendo winj ywakwa. Wabiyie ni utego ikawo imiyo joma chielo nikech gin gi muluma mar dak e utego. Wabiro trito utego to kendo wabiro chung ne ratichwa because we are also Kenyans to wan gi haki mar bedo e herian. Jonyuol na osebedo kada kudli kuom higni mang'eny, to bang' ndalo matin mokalo wasebedo ka igolo jonyuolwa e ute, ne giwacho ni idwaro arrears. Jokanyo mag oganda Islam mani kod ang'ole boma ma Kisumo kawuono noyudo mich mag ndigni mag wuoth mong'ere kaka wheelchairs mondo okonygi e ngimagi ma pile ka pile. Konygo mowuok e riwruok moro mar piny Qatar igeno ni dhi chopo ne ji 50 ka bende chenro ni nitiere mar medo konyo ji mamoko. Riwruok mar oganda jo-Islam man Kisumu Muslim Association wacho ni jogo man kod ng'ol kale tich matek mokalo e wuodhegi ka gimedo ni gibiro manyo kony mamoko mar medo konyogi. Currently, we have received some 50 units of wheelchairs, which we today intend to give out to those who are in need. And we are anticipating to receive more items very soon that will be done, that will be distributed to different people with different needs. We don't have the figures at the back of our heads, but the numbers are huge. And we might not be able to reach out to each and every individual who's in need, but our most important aspect is to try our level best to see the most that we can give out. Tutazidi kuangalia na vile tutaweza kufanya kwa kumbuka umma wetu wa Kiislamu na wengine wote ambaye si Waislamu, kwa kumbuka kwa kuwasaidia kwa wakati unaofaa. Nyasebedo ka paro ranta bru wuotho nango to alamo Nyasaye odiochieng' ma kawuono ka chopo ka kenda mor kabisa. Gimotimore na ni ne ok ang'eyo ni nyalo timore na odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya maduong' gibigichagi kony jomoko kendo machal koda kama. Nimefurahi sana, nimeshukuru sana na naombea Mungu wazidishie, watupatie hata vitu vingine. Itakuwa kitu moja wametusaidia, maanake tulikuwa tuko na shida kutembea na nini. Sasa wakajitolea kutusaidia, tunaombea Mungu wazidishie. Obila ma Naivasha ondhiyo kendo ketho nyasore ma nengone ohewo siling milion 3 e okang' mamalo mar kedo gohala mar yedhe mamero ji. Giwacho ni yedhego nopandi e ot moro e kar dak ma Kayole boma ma Naivasha ka girito tero ne jogo matiyo kodgi. Kaluwore kod jalup komishona ma Naivasha Joas Odongo, gisebedo akicha kaluwore kod maling'ling' ma giseyudo e wi medruok mar tiyo gi yedhego e kind nyithindo kod rowere. Omedo ni gie sani gimanyo jogo mitudo gohalano kendo wuon ot mane giyude nyasoreno bende manyo ni mar sani opondo. Kwa nyumba ambayo imekombolewa tulipata habari ya kwamba kuna bangi nyumba fulani ambayo inaonekana kulikuwa na mikakati ya kupanga kwenda kuuza, na tuliweza kutuma officers haraka sana na tukaweza kupata kwa nyumba ambayo haina mtu, ilikuwa nyumba haina mtu, lakini tulipata ndani bangi kama bag 6. Pia tulipata habari ya kwamba kuna nyumba fulani ambayo imepatikana ameonekana bangi. Vile officers wetu, ngao team na askari walikimbia pale na wakapata 25 rolls ya bangi. Tukiangalia kulingana na ujuzi na ile shehena ya mbeleni haiwezi pita kama milioni 3.